is in many places. Some of you have been wondering why I have not spoken lately. I've chosen not to speak because we are at a very difficult time. First, we just lost our leader, Raila Amolo Odinga, and no one anticipated it, and it came as a surprise. And after losing him, there are all sorts of things that are going on. All sorts of people are speaking. People who even Raila never spoke to are saying, Raila told me this in private. Raila told me this. The only thing that you can believe is what Raila spoke in public, not what somebody came and said he told me in my ears. And the only thing Raila said is that we will be in this government up to 2027. Beyond 2027, it is us who are still alive to determine. Hello? Nobody can come and tell us that Raila said beyond 2027, we are still with Ruto. No. We can or we cannot be. Olorego depend. Awach kozuki kawachi. Okuche ni ya serikali ni molowa. Wanwandi cabinet secretary zadi. Okuche ni Gaboro. Wanwandi principal secretaries. Mo include Nyakawodo Kelaka Angwe. Okuche ni Gapar Gario. Bewunjo kaki woyo. Tukora ngumi wan makoro doa. Pere. Kawa di ni wan wakoro wacho ni koro wan kanyo. Inge ni koro wa reduce our value. Nyaka wachungi chama. Anka kutiende kamolu unge ni ane vice chair. Mar the ODM party. Mondo wadi kacha. Nyaka luongi iwinjo. Kidwa bet gi value. Neno kaka Bishop Emily olungo bishops. Iluongi. Okichop nini sechop na iye to kata ngamo luongi onge kise iye kori ni value no timre nade okuche ka nigi gik mang'eny mohewa to gidagi wuoyini mondo wan bende nyaka luongwa mondo gik mang'eny magin go ka otimno anade omiwa eka wanyalo neno kaka wawuoyo uwinja koso kuwinja uyiye koso kuyiye ok ni wadagi en mana ni wane kanisa dadi wacho wach moro kanyo adwa wacho wach moro kanyo awach koso kika wach ini bukri ni yie to kata ngamu penji betimre nadi onge no nyaka wawinjre nikech wan gi party